Maen obila manitie tesend obila ma Holo e kaunti ma Kisumu ibiro med dino ne tesend obila ma Siaya kuom thuolo mar ndalo 7 mar miyo obila mag okwach kich thuolo mar timo nonro ewi kuo mitudego e boma ma Bondo kod chiro ma Ajigo juma mokalo. Kaka Steve Biko lero, obila no odinne kaka yo mar neno ni ok odonjore gi joneno e burano kaluwore kod tije mar obila. Bang' meko mare giko dira mokalo tesend obila ma Holo e kaunti ma Kisumu, obila Mark Owino giko neno chwale doho ma Siaya kitude gi kuoge ang'enge e boma ma Bondo kod chiro ma Ajigo juma mokalo. E nyim jang'ad bura Jacob Punga Mkala, achijno nokwedo ketho makamano, komedo ni tipo mag wang' dede kod pichni malandre mbui ok mage, kokwayo doho mondo mi okwach kich thuolo mar timo nonro makare ewi burano. Kane ogolo ng'eto mare, jang'ad bura Jacob Punga Mkala ma doho ma Siaya noler ni doho ok nyal weyo obila no thuolo gi omenda maching ni maro nyalo donjore gi joneno e kinde mamoko kuom joneno mane yudo hinyruok mopogore to pok ondiko dhogi ka obila. It has been submitted that some of the injured witnesses are yet to record their statements and that the respondent, being a police officer, he shall interfere with the witnesses. Should he be released on bond? Ewi mano, nogolo chik mondo obila no ochwal simb ong'we yambe ne obila mag okwach kich mar konyo timo nonro. The respondent, phone M-Kopa X3 be subjected to forensic examination. Obila no koro ibi med dinne e tesend obila ma Siaya kuom thuolo mar ndalo 7 mar chiwo thuolo mar timo nonro ka burano ibiro winj kendo tarik 16 dwe mar 2 higani. This court orders as follows that the respondent shall be held at Siaya Police Station for a period of 7 days from this matter shall be mentioned on 16th of February 2026. So orders the court. Mark Owino nomaki bang' tipo mar wang' dede yango jonjore 2 mane omonjo duka